nukta abero. Global Fund hapaga bero nukta adek mago billion away in terms of billion. Primary healthcare bro bedo kayuda paga dek nukta achiel. Moi Teaching and Referral Hospital bro bedo kayuda siling billion apar nukta aboro. Bange haneno kanyoka siling billion aboro hoketite ingene weche tuoche matama hiwacho ni Emergency Chronic and Critical Illness Fund. Kotende kod thieth to dwa chango nikech kram na thieth ka bende no aneno ka lakteche mago mantiere buo kumba mar UHC bende no sebedo ka ng'anyo hikin mamoko. Rokamano Sharon, koro ka thieth kae be osebedo gi shida mang'eny nikech allocation michiwoga pok osebedo moromo. Sana koro sirkal mar gine mar degi biro gi gine mag sani logo mar Shani, implementation mar Shani. Ma bende pok omako mach kabisa nikech at least osechako tiyo to pod jopiny mang'eny pod ywak ne pod ok yud refunds kaka dwarre. Plus allocation okede ka nitiere kaka magiwacho emergency funds go at the primary care and all that nitiere gidwaro budget allocation ma bende ok osebedo ga moromo to shida moro makendo bende nitiere en okede ka health and devolve function but pod oyudo ni ng'eny pesa pod donga national at the national level mondo bende ng'eny pesa the county for the actual implementation or financing the facilities manie county ka get kwa ng'io health sector ibo yudo ni for instance what we about over 100 it will be I think neno about 132 mano mar thieth I mean the health sector health sector in terms of thematic areas intiere kaka giketo gi different ways magiketo allocate go pesa go koro kiyudo ni health sector pod nitie pesa mang'eny madhi dong e national government imiyo kata na issue mar jo UHC ni osebedo ka nitie ywaruok okede ka jo national government mane ondiko gi to gitie county koro kani kanyo nitiere mismatch between ngama chuli kod committee you know ni itie county to ngama chuli national government kon koro it means ni they may oginya be fully accountable to the county government. They don't have that full authority like county only got full authority because they feel ni given employed the national government management tiere this attempt mag national government and temo ga duoko gi mondo gidog e county government of course mano be kotimre I think kechiwacho ga ni funds on the very full function ka function on tere odoke county of course on the very gitero pesa mar chulo jogo bende mondo odhi e county koro and health sector is still an area there a lot to be done mondo achieve that universal health or whatever magiwacho no get facilities for it to be done nyaka wangi facilities mondo wangi facilities more on the primary level to look at most cases of gain adequate koro ngenji instead of going to the primary facilities ka to give this level level 4 onwards mangenji ongena ngono ka gedhiere gibo yudo proper medical attention as opposed to the planned taka no bedo planned ni ngenji ondo bende gido that health services at the very primary level to shida mantiere ni funding the allocation of funding okoso bedo moromo of course one get this issue mar mean testing mondo bende ji contribute go to SHA mano bedo tiere complaints ji poko oginene understand and accept the kind of formula bit especially if you are not in formal employment ngenyo mane formal employment mane pay slip to is oyot kitinga yani kiyilo mshahara marom kama percent ingadi a non percentage payroll but joma koron tiere matima ohala kata matimo are self employed tiere ywaruok in terms of the kind of contribution mondo benigi make into that kit mar ni mar shano koro health is still an area ma pod dwaro mondo obed gi enough coordination between the county government and the national government because ideally the function on the end evolved on the county you county count the lead but you know mostly
funding mare pod odong a big proportion odong in national government, of course, which is okay because national government we actually take care of those referral hospitals kaka mar Kenyatta go Moi Eldoret sani nyaka magine ne ma Kisumu yeah, so yes, there is support also, but that should not be the bulk of the funding. Only allow enough funding to the counties mondo issue mar healthcare provision services go be fully catered for. Wach machel manyaka walusi kapok watiko kod mratwak makama hotenre kod chiemo arita mar chiemo nikech wang'eni piny Kenya kin thuolo mosekalo wasebedo gi oro gi ngaji nyakoram gajwang'. Aneno ka piny wacho bende temo dino buge mag bende iwacho ni bugo ma wanyalo bedo godo mano kotenre kod oro gi ngaji. Aneno ka sekta mano mar pur gi chiemo noketne kanyo siling bilion 82.8 to bende duche manyoro na nokram na gwenge iwacho ni kaka mag Nyanza, Lake Victoria, Blue Economy bende gin moko kuom weche ma bende biro bedo ka yudo ber. Yes, yeah, of course that sector is also bende dware no mie funding moromo get maga area ma kobedo supported at least through agriculture. Ngenjo will be they'll be able to make earn a living and also produce enough magitimo own consumption called surplus maginyalo uso to earn some income. So it's and you also be area magisebedo ka support agriculture and food security because sometimes one could adverse weather patterns kata igachiel nyado ni wan gi oro mang'eny at the beginning of the year, then later on kendo bedo gata gi koth kendo bedo excessive. Yeah, both extremes affect the production of agriculture. There should be control maging'eyo ni gi prepare kind drought what preparation more time to ensure ni wanyalo subsidize, supplement production by irrigation and things like that. Excessive, how do you take care of flooding, and all that kind of thing? Sirkal okonyo piny ensuring ni suffer the effects of those adverse weather patterns. Bende budget mamoko nyakoram gajwang' kano sini budget en siling trillion 4.2 chuka ng'eni kore lach nyakoram gajwang' nitiere mamoko ma bende wamulo mana kwa kadho telo maduong' executive bende ne odomina makore lach kanyo siling trillion 2.3 ma bende gibiro bedo ka giteudo chenro magi. Od bura Bernard noyudo siling bilion 47.9. Doho mapachoka noyudo siling bilion 27.8. Ting'eni doho osebedo ka penjo ni ng'eni gina achiel kuom iwacho ni wings of the government mosebedo ka yudo bende omenda to bende gisebedo ka iwacho ni nang'o ni giyudo pok mar omenda matin. Iwacho ni king'iyo od bura oyudo 47, doho 27. NGCDF mana guche NGCDF oyudo kanyo siling bilion 58.8. Mamoko mapok wamulo gin kaka gedo mago mag udi. Wang'eni affordable housing osebedo kigero gin bende omegi pok kanyo mar siling bilion 120.2. Gero ndara siling bilion 217.3. Tudruok ICT oyudo kanyo siling bilion 12.7. Ngima ji mang'aw oyudo kanyo siling bilion 41.3. Benard gima nyalo medo gi wach ni mogik watieko. Gima nyalo wacho kile ka parliament gine magi anyato gine magi ne jikon gine magi toko kule the process of toko no ne gine toko margi more than moingo jomoko gi like I can understand for instance parliament no go be more allocation than judiciary. Yeah, kachiri king judiciary and spread out in the whole country. Yeah. To no go be measures more support to go judiciary mondo 100 cases ma pen the court in good time and compared to the parliament is more or less centralized. To says in the parliament give them allocation, no? Of course skew the budget in their favor. The same thing with the executive, the same thing as you expect
the office of the president, executive office of the president, allocation mamalo, yeah. Koro yo ka jiwacho ga ni ono bedi sani ji tighten your belts. To ni jogo to ginto sera jomanti at the top go. Them they're not keen on that. Koro maga some of the challenges. Mayumyo kata na yo ka do no ngado, for instance ni issue ma NGCDF. But there's a ruling as we speak. Manigacho ni that fund is illegal. Tokene kasani parliament Parliament says they have to continue with that fund. But in fact, already gives a budget for it in the next financial year. Manosiling billion prabich ko daboro nukta boro mochi NGCDF. Yeah. So, some of the challenges between the different arms of the government. Yet, we are saying we are a country of the constitution of the law. So, you watch judiciary, the final authority in terms of interpreting the law. This law, this thing is unconstitutional. The parliament can okunya watch on okunya bedo ni itself gin make law kedo gin interpret koro mane shida mwan go in makoro underfunding gina chel ko sectors makoro dibed ne bad migepe moyudo kata na lala nikech underfunding ka ema wach mabende gisebedo ka giywak ne gisebedo ka gitayo do bad migo mar do hiyo makara. Yeah. Personally kangiyo budget momi judiciary compared to parliament is underfunded. Banari giwach ni mugi kwa tiye kode bedmane. Kati kwa wacho ni okideka kaka nyo jaten migawo nyo wacho. Mondo chumi sani oginene obedni japinya bedo gi pesa ofuko. Yaka gibedi gi measures machiero uchumi. So one of the pending issues, one of the issues must be penned for long. That Obenjo mentioned, issue magilo ni pending bills. Pending bills gain pesa ni ndiyo multi na serikali, national government kata county government to ko bills sije makshudo ka thulo mang'eny sana mondo kapok ochulgi. Ko yudo ka mae affect the economy. Kechino bedi joka pesa cha ko chulgi give fly back to the economy. That way wabo bedo gi enough cash flow in the economy to kata shida mang'eny gi matimregi will not be having. To kata serikali no bende bo choko pesa mang'eny kantiere improved activities in the economy, yeah, through circulation of this funding mobedo tied through the pending bills. To bende kaka japiny kapok watiko twak makama odiochieng' manyoro bende manen budget mokwongo ma bende jatend migawo mar omenda John Mbadi Nasom wacho ni maiden budget gi dholuo. En mano bedo koda chochni makoni kod kocha nikech kinde ka kinde budget kwa neno ten ga chieng' ma iwacho ni odiochieng' makende. Odiochieng' manyoro neno chochni makoni kod kocha mano wuok kaluwore koda ng'anyo nyalo paro bure Nairobi nitiere ng'anyo mar tipo kaluwore koda dwaro mar mondo mi jalup ogai mar obila Eliud Lagat ogwetao. Binondo ka jotende obila bende na nitiere jotende rita na nitiere kata mana od bura maduong' ma pacho kae. Manto diwache ang'o mana kwa tieko koro. Manyalo wacho ni okideka the rule of law en gima dware sana. Kichini ka jopiny feel ni the rule of law oklu to ema kelo ga shida no. Okideka kata kong'iyo higa mokalo same problem no bedo go mag demonstration go. Koro kaka issue ni okideka in my view no bedo mishandled in the sense ni there's so glaring inconsistency in information majoga